Jadolo mar kanisa mar Nene Evangelism Center James Ng'ang'a oyango ni ne ong'iewo lowo mogerie kanisano e nengo mar milion 42 kuom bengi mar CBK. Mae ler mochiwo kane ochopo e nyim komiti mar od bura mamalo marango weche mag lope. Mago ma duol mar EACC yango ni oger e lope piny owacho. Komitino omiyo Ng'ang'a ndalo 14 mar chwalo e nyime obok ma itudo kod lobno. 14 days. We'll, not next week. At least you can avail that information the next 7 days, but we'll set a date for a meeting within 14 days. Nikamwambia hapana, mimi nilinunua hii shamba. Okay, wakaniuliza, "Do you have papers?" Nikatoa hizo papers zote nikapatia Macharia na mtu wa city council wa kwa Mbadi wakati huo. Wakati waliona zile papers wakasema, "We are sorry, we don't have this in our records. Apostle, we enda," ilikuwa na wakati wa corona, "we enda, kama tuna anything tutakuita." Tangu siku hiyo hawakuniita. Nayo Central Bank, hiyo land ilikuwa ya benki ingine, ilianguka, Central Bank wakachukua wakauza. Sasa kama kuna any question ya kuiba, basi washike Central Bank, ICC, land, Central Bank, koti, hao wote ni government. Wote ukienda, the end of the day ni government hands. Gikone to jopiny ma